uchiel kende to jidhie yiero mane ka kwa pange odiochieng' ma kawuono ni, lakini mokwongo magi weche manyien. Na mimi nataka niwatie hata hii kitu niko naye. Niwatie huyu mzee anaitwa Raila na yeye pia Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta omedo jiwo siasa ne Raila kawuono kolimo gwenge mag Samburu. Campaign mar Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto e gwenge mag Igembe kaunti ma Meru ne orochore bang' tulo komuoch. Doho koro ng'ado ni Mike Sonko ni kod ratiro mar chung' kaka jalar kom gavana ma Mombasa. Nyikwa Ramogi warwako e chenro marwa mar ang'ich welo maeka mokelo weche manyien. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kwachako gi weche mag siasa ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta pod dhi nyime gi lombo ombulu ne Raila Odinga kod jalupne ma en Martha Karua kaka wuono ne olimo kaunti ma Laikipia kod Samburu. Uhuru owacho ni chenro mag dongruok modong' Raila Odinga kod Lange ema dhi tieko ka gidonje telo. Kamano bende okwayo jopiny mondo lut ombulu ne joma ochung'e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Uhuru ne otelo nyasi mar chako gero tielo mar ariyo mar apaya mar Rumuruti Maralal madhi kawo bilion 70. na mimi sasa nataka kuunga mkono wale watu kama hawa nimewatajia hapa ambao wataweza kuendeleza hii kazi. Ni kweli. Na mimi nataka niwatie hata hii kitu niko naye. Niwatie huyu mzee anaitwa Raila na yeye pia asikie kwa sababu yeye sio mkabila. Yeye ameonyesha ya kwamba ana haja na amani. Yeye anaonyesha ako na haja ya kuunganisha Wakenya. Yeye ameonyesha ako na haja ya kuendeleza kazi pahali ambapo imefika. Kwa mbele ni campaign mar jalup Ruto Rigathi Gachagua e gweng' ma Mtwati e kar chung' od bura ma Igembe North ne orochore bang' rowere moko chako bayo kite. Tungni makamano ne ochakore kinde mane jalar kom mar od bura makono kod otiko mar UDA ne twak gi jopiny. Nochuno jotelo mane oyuoro campaign koting'o Rigathi Gachagua, Kathiru Murungi kod Mithika Linturi mondo many kaka ginyalo tony seche mane koro obila temo kwero rowerego. Rigathi Gachagua osebedo ka timo campaign mar ndalo adek mar lombo jodak mokono mondo bi ogone Kenya Kwanza ombulu e yiero madwe mar 8 mabiro. Kaponi oluongi yiero odiochieng' ma kawuono to jalar kom tend piny Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ema ibedo jaloch. Ma en kaluwore gi nonro mar Infotrack. Kaluwore gi nonro makamano, mbi mar Raila Odinga ochung' e atamalo 43 e kinde ma jalup jatend piny Kenya William Ruto biro e thuolo mar ariyo gi atamalo 37. George Wajakoya mar Roots Party omako thuolo mar 3 gi atamalo 4 ka David Mwaure Wahiga omako thuolo mar 4 gi atamalo 0.1 kende. E nonro makamano bende noyangore ni huma mar Raila omedore e gwenge mag South Rift kaka Narok to kod Kajiado. Moromo ji 9,000 mawuok e counties 47 ema nowuoyo. We speak. Currently, we have Raila at 43%. We have Ruto at 37%. We have the undecided at 16%. And then we have George Wajakoya coming in at 4%. And we have David Wahiga, who is the 4th presidential ticket, at 0.1%. Overall, therefore, in South Rift region, we currently see that Ruto has dropped from 61% in June to 54% support. Raila has gained
He was at 24. He's currently at 30%. The undecided has moved from 15 to 11, and Wajakoya has gained 5% support. Okay. Kodhi mbele ni jatend migao mar arita kwe Manfred Matiang'i ne otelo ne romo mane ogibedo godo gi kamishna mag gwenge makoro romo aboro e pacho kaendi kendo gilalore e wi ikruok ne yiero maduong'. Kane otene kod ogai mar obila miluongo ni Hilary Mutyambai, jodito go ne olero ni gisetiego apisas mag obila kendo giseketo tenge ndeke mag kalapapla mabiro konyo yore mag wuoth. Matiang'i nolero ni gisebedo akicha mar yudo lipode e wi chal mar arita e konde duto mag Kenya, to ahinya e gwenge maluoro osebede. Motelo ne mano, Matiang'i bende ne osidho obila mag kanga mar 451 ma osetieko tiegruok e kar tiegruok ma obila manie Embakasi. All the 8 regional security and intelligence committees to come and give us a brief about their preparedness for the general election that's just a few days away, to be sure that we are in a good place. None of our security teams from the regions has reported any problem or any breakdown of communication between them and the IEBC. None of them have reported any challenge with the IEBC. And now we are moving to the last stage of final preparation of movement of materials supporting IEBC officials as they move around. We are going to deploy now vehicles to transport our officers to support IEBC to do this. And there are areas in the country where it will be necessary for us to deploy aerial transport. Some sightings or some observation of possible temptation by 1 or 2 political actors to try and mobilize around gang activity. Those are the ones I've said we are totally alert. That's why we have the information. We move in and profile, and we will go for whoever it is and whoever they are. We will go for them. Aya wadhi yue machuo karwa marang'ich welo ka endi koduogo to angi Professor Collins Odote men jalonye weche mag siasa. Wadhi wuoyo kode to kodong' mana ndalo mana auchiel kende to koro wadhi e piedho joma laro kom mar jalup jatend Kenya men deputy presidential debate gi dho ngere mondo be mbako mondo go kode. Bentiere weche modwaro ni mondo ne ka wuok ayanga ang'ono ma koro jogo nyaka wuoye mondo mi wang'e ni magi e jotelo moromo kom mane mbaka modhi go kode kidhi mabor ahinya. With just over 3 weeks to the general election, political parties have been shining their spotlight on the Electoral Commission, IEBC. The Commission insists it's executing its plans above board. But what's IEBC's strategy to a free, fair and credible election that will stand the test of law? Sam Kituku speaks to the Commission's leadership as Chairman Wafula Chebukati open up to the media tonight at 9:30 p.m. on Citizen TV, Inoro TV and Ramogi TV. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare
Yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga Eten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Onge gimoro amora marach gi maembe mukelo. An gima dwaro sani en mana chulo kuor. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama juakali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendagi baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Uroko kendo chenro mara ngichu welo kaendi kamogo embaka mar weche madhi mbele wach siasa kaendi koro dong mana ndalo 26 kende to weche mag siasa koro chuo chieng mane umiyaga luongo Professor Collins Odote men jalonye weche mag siasa mondo koro winjani nango madhi mbele. IEBC dhi wuoyo saa 3:30 asingisoni wadwa miluongo ni Sam Gituku mani Citizen TV dhigo kod mbaka achiel kachiel wabro kele Ramogi TV kaendi be mondo muwinje ni to giikore marom nade. To kata kamano jatelo ero kamano kumiwa sechegi. Kodhi mbele Professor ni koro sani wach manyien mogik mowuok kapok odonje wach mar piedho jalup jatend piny Kenya men deputy presidential debate mabiro en infotrack koro golo nonro marge kagi wacho ni Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate men Raila Odinga ni mbele sani gi atamalo 43 to Tifa bencho kugolo margi men en nyiso ni atamalo 42 to Ruto mar kano luore gi nonro mar Tifa ne atamalo 39 kawuone na atamalo 37 bentiere ler kata ratiro moro e nonro gi nikech tie joma wacho kaka jalup jatend piny Kenya William Ruto wacho ni magi mana gik molosi. Trevor, josiasa chakre ji ne chak timo opinion polls koyombi to gino losi kiyombo to gino berni apane king'eyo kaka opinion polls gosebedo kadhi gisebedo kaka wacho ni namba 2 ne ni mbele mano William Ruto to sani odok chien kata de inen
nyaka de ywage ni gino ok en adieri nikech kodong' ndalo 26 nyaka inyis jogi ni pod wadhi maber. To king'iyo gig ariyo apani gichiegni kabisa. Achiel nogol nyoro mar Tifa to mar jo Infotrack ogor kawuono. To king'iyo yombruok mar Raila oyombo gachiel kende, mar William oyombo achiel okete gi 39 pogruok en ariyo kende. Apani gigi ok inyal bedo mariambo ahinya, apani gichiegni moko to monego jong'e ahinya ginyiso wa ni jok mapok ong'ado kuma gidwa goche ema biro nyiso ni gini dhi kure. Nikech ka gik moko dhi kama to wabiro dhi round mar ariyo ma gima onego josiasa ng'e malong'o sana. To mane gima koro nadon wawuoye nikech joma poko amua ni ng'ama gidhi gochone. Kaluwore gi Infotrack ne giwacho ni nata malo 16. Kaluwore gi Tifa ne giwacho ni nata malo 10. Ka koro luwore gi nonro kaka in kaka jalony mar siasa, jogo poko amua dir koso ok gidwa wacho. Nitie gik moko ariyo. Mokwongo nitie jok mapoko amua diere. Kancha ane debate ma mobiro wacho mar jo governor ma Nairobi ka. Kipenjo jok moko kaneno ng'ane to kane to ng'ane be kaneno to kata menade to kane. Koro nitie jok mapoko amua diere girito dakika mogik. To mar ariyo nitie jok moko ma ok dwa wacho ni gin kanye. Koro ng'eyo ni adima ok dwa wacho to adima pod rito ema tek ni jasiasa. Koro nyaka kawa ni jogo to bang'o poko ng'ado mondo iwuo kodgi mondo ine ni gibiro kori. To koro jalup jatend piny Kenya mowacho ni gigi ok tini, en wacho ni mano nyiso ni nitiere kaka en yo achiel mikelo godo mibadhi e yiero. Nitiere weche ariyo mowacho, achiel en mar yo mar wuondo joma dhi go ombulu, to mar ariyo en mar ni mondo ogai mar ODM kaporo no yombe to mondo mi otamre. Mano kaluwore gi jalup jatend piny Kenya ma en William Ruto. Be nitiere adieri e weche gi kata achiel kuom? Ting'ene gik moko ariyo ok nyal chalore. Achiel ni en mar nyiso jok ma pok oketore mondo gidhi kamoro. To mar ariyo ni ng'ato mondo ko yombe to mondo otamre. Apani ng'ato kadwa tamore to kata opinion poll onge kata ok otamre nikech en opinion poll newacho na yombo otamre mar kowacho ni gina no okotimore nade yiero no kodhi maber. Apani Trevor josiasa nyaka wuo gik moko ariyo go gi pacha ok apani en gima onego chand wi ng'ata ahinya nikech ok owuo kodi owuoyo gi jok mani e piny kuma otimore nade kuma ogoye campaign mondo jogo ng'e ni although poda wan chien joka wacho ni wan chien to wan ang'o wan mbele mondo ji omed maber nikech ng'eni especially jok mapok ong'adore koseneno ni ng'at ma odwa gocho ne chien to onge kata tiende mondo tim ang'o mondo adhi awuog to idwaro sani mondo jogi te otim ang'o ikaso mana iye kata neno ka gik moko tek tikasa kasa iye ni gik moko ber nyaka adhi mbele. Apani mane gima otemo timo. Ok otemo wuoyo ne jo opinion polls, ok otemo wuoyo ne in gi an, otemo wuoyo ne jo piny madhi gone kura ni jo thurwa kata neno ka joka wacho ka joka wuondowa wadhi mbele pod wadhi timo ang'o pod wadhi yombo. To apani strategy maber gi kore. Tang'o miyo gik opinion polls gi ang'o miyo gin gi mbi malich ahinya in kaka jalony mar siasa. Be nitiere jomoko mabro ng'iyo opinion polls to koni kare kuma ji dhi yombo ni ema kora gone gi kura. Koso sani to koro ji oseamua nikech ndalo 26 kende. Be nitie joma dhi loko pachgi nikech koro gineno opinion poll. Apani gik moko ariyo. Mokwongo emomiyo jalup ker wuoye gi jo opinion poll go ne gimbi. Nitie mokwongo nitie jok moko ma wacho ni an adhi gocho ne ng'ane to kinyo nyalo loko pache matis. Ting'eni kata kura achiel kolokore to inyi. To mar ariyo nitie jok ma pok ong'ado kuma gidhi timo ang'o kuma gidhi goye kura. Koro wacho ni an adhi mana kuma ang'o kuma an gadier ni dhi yombe. Koro joge midich ga nyama jo kik timo ang'o kik dhi ka jo apar modong kata 16 ka dhi miyo tofauti. Kopo ni Raila oyudo 10 en gi 53. Kopo ni William oyudo 10 en gi 39. Koro 10 go muhimu sana. Koro ng'ato ok dwa ni opinion poll nyalo miyo 10 no dhi. Emo miyo 10 no nyaka ng'e kabisa to nyaka wuoye wacho opinion poll mondo jo ng'e ni opinion poll kariambo an ma pod adhi yombo koro bi kuma joma yombo nitiere. To in king'iyo gi loch kaka piny chalo sani nikech giwacho ni opinion poll gi te wacho ni onge ng'ama oyudo ata malo 50 gi kura achiel ma idwarore mondo mi koro gi declare first round ka giwacho gi dho ngere. Be nitie kaka chalo ni ji dhi runoff ji dhi yiero machielo? Trevor mokwongo kiwinjo kaka josiasa osebedo ka wuoyo nyaka nyicha gi chak campaign moro ka moro wacho ni adhi yombo gi 60%. Adhi yombo mabor kabisa. Gima opinion poll gi nyiso wa mokwongo ni yiero ni otimore nade chiegni sawa. Ng'at ma dhi yombo wadgi gi mang'eny na par na yombi ng'ato nigi 60 ng'ato nigi 40 onge wuod baba gini dhi bedo machiegni gidhi yombore mag 2 3 4. Mano mokwongo. Mar ariyo ananyiso jok moko
samane second round ne chiegni ne 2013 higa 2022 be second round to manane chiegni wanyalo dhi to ok wanyalo dhi gima dhi miyo wang'eni kata wadhi ok en gima sani en gima dhi timore between sani gi 2026 mogik ngeche kaka ineno sani ka gimoro ok pogore wadhi timore nade wadhi dhi run off to mano be manyisi ni chung mar Wajakoya nigi muhimu kabisa ngeche 4% mokaogo biro tamo ng'ato timang'o yudo 50 gi kura achiel. To koro sani wadhi mbele ni ng'eni IEBC onego beni go mbaka jakom mar duol mochung' ne yiero piny kamilo ni IEBC Wafula Chebukati en keto